Chenro mar tieko nong'no e kind nyithindo mani piny mar higni 5 e kaunti ma Siaya chalo ka gima dhi maber bang' ripot yango ni nitiere pogruok mar 75% ma oseneno nyaka ne chak chenrono ma itimo e wards 4 ma Alego Usonga. Kaluwore kod apisa mochung' ne chiemo makare Alego Usonga Joseph Odinde, okoni chenrono mane gichako higni 2 mokalo osekelo lokruok maduong' kendo kwan mar nyithindo ma nong'no nego osedok piny. Kopogore kod chenro mar puonj ma gichiwo, pur kod nyuka man kod nyinyo makare makonyo e dongo ma nyithindo be gin gigo ma gimedo. Mine kod jorit mag nyithindogi sani koro keti chenro mamiyogi giyudo omenda kod chiemo ma gipidho anyuolagi. Wakonyogi e yore mag pur mopogore opogore, puonjogi kaka onego gilos kitchen garden gi kaka giloso chiemo ma gichamo. Gik machielo mwatimo gin kaka wapuonjogi rito ler e dala, nikech nutrition ok en kata chiemo kende, en kendo ng'iyo ler ma chiemo ma nyathi chamo. Ne wachako gi nyithindo 324 to gie sani nyithindo 80 kende modong'. Tiende ni nyithindo atamalo 75 osechango through program ni. To ng'enygi bende chango mana nikech puonj ma wamiyogi kod agriculture, kaso koro kasepuonjo weche mag pur, tichako ipuonjogi kaka inyalo ti gi chiemo mondo gipidh nyithindo. Ka gidhi e dala kucho to gitimo the same, to gipidho nyithindo maber. Nobiro ni nyithindo ma wetgi ni piny, jogo manok nyal, nyithindo mane wetgi ni piny sana. Ne nitie nyithindo mane chopo higni 2 kane pok owuotho, to kane ne gimiyowa moke kendo gikonyo, mogono ne ber. No improve nyithindo kendo nyithindo ne dhi fast. To mogono omiyo nyithindo mane ja higni 2 manok wuoth ka, ne giwuotho piyo.